Nang'o ma mbaka mar budget igo e kanisa? Trevor mondo penjo maber. Ing'eyo ni gima wuoro nyocha go mbaka gi jachung' od bura ma Belgut. To wacho ni kanisa mar Anglican mondo were gi siasa, mondo gitimne tich lemo, giyalo ne ji injili ka gitero ji e polo. To gitiga tega kanyo moko mondo giwe kanyo weche moko mang'eny gi kik mondo wadonjie. Ting'e ni mano en neno moro mathin morem kendo mobam. Gik matimore e piny kawuono. Nikech ka wachako ng'iyo kata mana Yesu wuon ne wuoyo e gik mamulo ngima mar oganda odiochieng' kodiochieng'. Mago ok gin siasa unnecessarily. Ok ochuno ni gin siasa. But sami penjo nang'o momiyo pesa manyo choki mar osuru to kendo nyoketi e budget monego bed ni dhi ne skunde wa mondo onyiew kombe to onyiew buge to kel chiemo ne nyithindo ok dhi. Kipenjo mano tiwacho ni go siasa. Trevor, agolo osuru kendo kama adole wagolo osuru motegno kabisa. Jo Kenya golo osuru duto tete. Sama sirikal dwaro mondo wagol to ber ndi kendo ipuonjowa kendo gibiro nyaka e kanisa wa gikonyo ji kata kaka file returns magi seche ma gichoko kendo gikawo kuma to ber ndi to kwa penjo kaka manyi choko kuma ni chako tiyo tikoni no molo girego siasa. Trevor, nyaka wang'e ni ka en siasa to siasa ng'e ni mulo ngima ng'ato ka ng'ato kata kaka iwuotho e odi kibiro ka itiyo gi mafuta. Ka mafuta no idwa idhe malo ting'eni nyaka ipenj to gini idho malo kama nang'o. Ng'ato bo wacho ni kik ipenj mano. Ng'ato bo wacho ni kik ipenj nang'o momiyo arita kwe ok ber kari ma joma undu dede aji kari. Kichako penjo mano nyaka wawuo e weche gi eki. Nikech kuwuok e kor mar andiko kichopo nyaka timwa ma kawuono gimoro amora mamulo ngima mar oganda kanisa nyaka chung' mondo wuoye. Ang'o momiyo sama kanisa obago weche mag thieth moluongo ni medical camp mwathiedho ji to kanisa ber. Kanisa kodhi ochako chulo school fees ne nyithindo to kanisa ber. Kanisa kochako kelo dongruok e gwenge kanisa ber. To ka kanisa openjo to pesa wani to utimo kode ang'o? Koro kanisa rach. Koro iwacho ni wale. Trevor, adwa wacho ne jopiny nyikwara mag Ajwang' gogana duto mawinjo wani onge odiochieng' ma kanisa biro ling' ma ok openjo makare monego penji nikech kanisa en duond jopiny. Ok ji ywak nikech samoro kanisa achiel ni be ma samoro jotelo ma jonjore tiyo godo mar puodhore gi wegi ma giduogi wuond jopiny kaso koro bang'e gitiyo ne jopiny marach. Mago to nitiere. Asewacho Ramogi kae ni kinde mathoth ni ka wawuoyo kuom kanisa to nitiere jomoko mana kaka dala nigi nyithindo mang'eny to nyathi moro nyaka wuogi mabang'. Nitie kanisni moko matimo gik moko magalagala manjore ma tijgi en choko pesa kuom josiasa miyo gi thuolo mar chopo kare dwaro margi. Gimiyo nying kanisa bam kendo gik moko timre mok ni kare. To ok mago kende. Wan gi kanisa wa ma jokopere moriere Karola kendo timo gik moko yo makare kendo mowinjore. Angelegere ni e kanyo kanisa mang'eny nyaka ma wang'eny go apostolic ni e kanyo e gwengewa. Ka nitie jomoko motimo gik moko magalagala gin wabro kwedogi kendo wabro ng'isogi ni mak gik monego bed notimo. Uru yie ne josiasa ni biro go siasa ka to pogo ji wacho ni jogi wachungru mondo puonje ni to ng'ano monego wayier. Ang'o monego bed ni en tijwa e barasa mar chief. Tijwa onego bed nang'o e weche ma neno ni CDF ochulo ne nyithindo school fees maber. Gik ma kamago nyaka wapenji. Ok wanyalre ma ok wapenjo. Ok wadagi ni ji nyalo biro